Team mar Chapa Dimba All Stars nobilo goch margi kuom thuolo mokuongo e piny mar Spain tok yawuot Chapa Dimba logi club mar Sabadinanigo gonde 2-1 e alap mar Huesca Academy Grounds. Emmanuel Esel noloyo ne club mar gol margi mokuongo dakika machuok kapok jatugo dhi yweyo kapok jatugo Mario Fernando medonegi mar ariyo e dakika mar 52. Armstrong Omondi kata kamano noyudo ne yawuot Chapa Dimba All Stars gol mar yweyo piwang'. Komachielo nyi Chapa Dimba All Stars noloyo gonde 4-1 gi tim mar SD Huesca, nyithindo ma yawuoyi ma higni e bwo 14. Tukego ma osiep ne omiyo timno mar Chapa Dimba All Stars thuolo mar yudo puonjruok mathoth e limbe margi ma osechopo e ndalo mar 4 e piny Spain. Leo imekuwa poa. On youth football we do say that we don't lose matches. We just check on the score sheet. It is 2-1, but in football mentality, we are the winners because if we check on the chances, then we were under 20. Most so the other team is the senior side.